Nitie lweny ma oseneno kadhi mbele Congo. Lweny ma bende osetem mondo mi kel wich kanyakla. Mondo mi pinje mopogore opogore bende obedie piny otwag e wiye. Lwenje ma kamae kawuok e pinje mag gin jokanyo mar COMESA. Ere midhiero ma gikelo e weche mag ohala? Erokamano Lydia. Sama ji gore lweny nitie, ng'eno ohala biro ok dhi mbele. Iyiego? E kind Sudan, Southern Sudan nitie lweny, Eritrea ndalo moko ne gore gi Ethiopia, Ethiopia ndalo moko be dhawo gi Egypt about the Grand Dam, Great Dam Ogeno, jo Kenya be gi Tanzania koko koni, DRC be ni kocha gi Rwanda. Those lwenje gintie, but the best thing is tem mondo gibed harmonized, jobed together mondo ong'e ohala as important. But geng'o lweny ok yot, nikech ka ji chagore gin interests mopogore kaka iparo. Sama gigoro gin e ohala, like king'iyo kata Russia kod Ukraine, ok ging'iyo ohala, sana gigore agoya, kose? King'idhi kata DRC no gi Rwanda, gigore agoya. To ok en goruok kaka country pogno nyawegi, ibo yudo kidhi Rwanda, iyudo jomodak koni gi modak kocha. Iwinja? Border ni en artificial, border koni modak koni. Koro ka gigore gigore gilaro gik moko mane gilaro chakre chon. Kidhi Rwanda ka wan kodu, wuoru kane ndalo moko un in power, unego wegewa waling' mos, sani aber to chieng' wayudo power nyaka wa revenge. Ema timre Israel, i revenge. Kibiro yo Kenya koni be, Kenya gi Uganda, kidhi e Horohoro, Lunga Lunga and Taveta, iyudo jomodak koni modak kocha. Koro kelo lweny ok donj. Kibiro Kenya be keto boundary between jo, kibiro ka Luo land, between kanye, Sirari, koni koni gi joluo. So kata keto border kelo koko, lweny ok ochakre to ok nyal geng'o. But we have to try wuoyo go mondo lweny kik bedie. And lweny ka nitie joma take advantage gin foreigners, gibiro gikawo minerals, gidhigo. At throwaway price. Kata Kenya ka kidhi Luoland, wach Luoland now. Ineno mines ma ji tho e yor Asembo gini ka, nyaka Makalda gini ka, gin a lot of minerals. Mako jowalo ng'iyo what it is, we can yudo pesa mang'eny, but jatelo kosemiya sa ok en bothered, ochamo mar odhi mbele. Jogi just take what they want. Ang'o mowinjo bed ni itimo mondo mi